investment conference nokalo 200 manyiso ni ka koro ipimo wachako sudo kata ka koro ne bed ni wan nyithindo matindo koro wawe madho chak wasechako chamo rabuon monywasi koro aparo ni magi gik mane ging'iyo gineno ni wan gi capacity kaka county mar rwako welo moromo welo mabire devolution conference. To kamana nyawinjo kiwacho ni ntiere kuonde moko mabende idhi time nyisruok mar mwandu mantiere county. Nyiso ani to Homa Bay county oikango gene modwa dhi nyiso ganda kar exhibition kanyo. Exhibition ma devolution conference okochal gi exhibition moko gi. King'iyo theme mar devolution conference en wakawachi gi kisungu be okbora inya gi dholuo for the people for prosperity, devolution as a catalyst for equity, inclusion and social justice. Endalo mosekalo gi seneno kwa sebedo gi kaka piny mar Kenya wasebedo gi tungni e weche ma iwacho ni social justice, iwacho ni okwan gi equity kata mane weche ma ochakore weche mag Gen Z ang'ogi. Koro manyiso ni wadwa bet gi twak, wadwa ni wabed gi twak. Ok en mana exhibition ni wawacho ni Homa Bay wan gomena, wan gi wiu, wan gi rech, wan gi warabuon, wan gi mananas. Wadwa go mbaka gi jopiny nikech devolution gima duong' koro en exhibition mar services. Yes, mar services kaka watimo public participation. King'iyo wa kaka Homa Bay one county achiel kuom counties go ma olony kabisa. Devolution conference mokalo mane wadhi Wasingishu 2023 noyudo kombe mar public participation manyiso ni one counties number achiel kuom counties mawinjo duond jopiny ma ok wachiwe to wacho ni watimo gik moko wago mbaka gi jopiny wapimo ni mae mwadwa timo uneno nade to giwacho ni amae nyawang'a ma to sani koro kwadwa kuongi timnwa ma kar mondigon ipanwa ndara mine wathagore kadwa kalaura ni kadhi e chiro lokacha koro losnwa olaloni kar loso ndara. Koro en gik mang'eny ok en nyiso mwandu mag Homa Bay kende to maduong' moloyo en keto Homa Bay map, medo keto Homa Bay map. Kikawo wacha dira chakre ne governor Gladys Wanga chak telo nyaka sani mana kaka no wacho kaka no singore kokawo oath mar office ni Homa Bay ok chak ng'iko apiny. Adier sani kiwinjo gimoro amora kata mana sirikal mamalo kidwa tim gimoro to kwateru gini Homa Bay. En manyiso ni wan jok ma gi kizungu wacho ni our readiness to do business, our index on readiness to do business is very high. Wang jomo ng'e rwako welo, wa jomo ng'e chanore, wachanore, waikore. To maduong' moloyo mano ni service delivery en gima nyaka ing'i. Ing'iyo to ubet kech welo bila gi ok inyal kelo ka in iwuon gik ma devolution ochung'e ma kaka public participation gik ming'iyo okulonye. Koro mage gik ma wadwa temo nyiso wadwaro wagombo mondo jopiny okaw thuolo ni mondo gin bende gine kaka jok moko odak nikech devolution conference en gima kelo welo mang'eny to kata ka opogore gi kelo welo mang'eny okelo dongruok. Ing'eni samoro kibeta beta ni wago kodi mbaka en nyaminu kata anwayu wa exchange mana weche kindwa kodi to kwaneno wendo moro to an bende koro wabedo gi ng'eyo mopogore